values man watemo celebrate kawuono, the 7 values watemo celebrate ni one independent. For example, ka ikao konya konchiel to nitie lweny, ng'eni kata kidonjo kanyo to ok nyal yie nikech ni sekao bad konya konchiel. Koro one neutral, again wadonjo kamoro amora to watiyo tijwa to wuok maonge complain moro amora. Koro mane gini watemo geng'o ni koro kocha be koro kik wagwar wach mar government ni wawuoye wach government ni omuko ute nango. Nyakora moge jwang nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kae. Ka director mar Bob nyalo manyonwa Milton Jaka Black entiere alwora ma Mathare, kendo ka wanyayude through ka wanyayude simu mondo mi okonwa ni chal mar wach to entiere en mane mano okinyi makawuono. Ka nyaka sani Nyakora moge jwang weche gi thoth ahinya mano mabedo kae ka waluoni Nyakora moge jwang mano Milton Ochieng Jaka Black. Omiyo report moro ni nitiere obila mathoth ahinya mantiere Mathare, nitiere chenro mabende okwamo ka gintiere kanyo, wacho ni nitiere obila ma koro sani temo tamo oganda mane ng'anyo ma ntiere alwora mar Kiboro mano Mathare, ma sani bende obila ntie kanyo, wacho ni en ng'wech mantie kanyo ka gikwedo mokalo weche mag darogi ahinya e gwengego mano kama gintiere. Mano ntiere traffic ma bende ka poni idwa tiyo kod apaya mano ma Juja Road mano ka ntiere county ma Nairobi ibeda kicha ni mar gikwedo muko mag udi mantiere karka matimore alwora mar Mathare River mano kama gintiere gimoko taende mopogore opogore. Picha no watemo manyo ka wayude kata kapok wayude watude kod Milton Ochieng mondo mi okonwa nene chal mar wach to en mane nyaka sani kama entiere mano kotenore kod ng'anyo mano matimore kanyo alwora ma Mathare mano ka wantiere kodi kar kanyo achiel kachiel. Nyaka sani nitie thuolo